Oyawre nyakura mogi jwang kendo machiegni ukinyi maka unwan ka chenro mar mbako romo wadagoyo mbaka kotenore kod achiedh nade mosebedo kokwako sekta mar somo to ahinya mano e somo mbalariany. Nyaka sani paro mantiere ni ponono sir mar omenda ne odhi bedo mapek ne jonyuol. Kosebedo mapek ne jonyuol nyaka sani nitiere sir mag omenda monego bed ni biro ne jopuonjre. Bende gintiere nitie paro mopogore opogore mantiere kar kanyo koro mogi jwang mag neno adieri jopuonjre mane mbalariany mopogore opogore yudane kit somo moro malong'o ma ginyalo bedo kacha ka giwacho ni mae e kit somo madhi bedo kae ka moro kata madhi bedo kae ka watiyo kata ka waluwo achiel kachiel. Bed koda ka nyaka giko. Nyinga Cleophas Oluoch jakisomo ka nyakwar mokiewo nyaka sango. Sani wantie ka gi paro mopogore opogore nyakwar mogi jwang ma nyaka sani pod walose. Iwacho ni ntiere paro. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba juma mokalo nobedo ka gi singo mano ne jopuonjre duto ni gin duto gin thuolo mano mag yudo mano yudo thuolo mar donjo mbalariany gi owinjo chop kanyo gi riwre kod mbalariany ma kamago kata jogo ma pod onge nyalo mano mar chudo kata mar chulo bath omenda mowinjore anyuola magi bende ochul. Anyuola gi onego bed ni chulo omenda marom nade. Gigi duto wantie kar ka kawuono gi welo madamedo kolo wach ni yo makare gikonwa gik matimore ground gi gima timore e apisi ma bende sir ma kamagi onego bed ni wuoke. Ukinyi ma kawuono dhi bedo kae kod wendo mano ma jawach kawuok HELB Collins Wenje ma bende osechopo kar ka e studio. Collins Wenje yawre kendo machielo mogitimo. Erokamano Cleophas. Kamachielo nyakwara mogi jwang wadhi bedo ka kod Carlos Abich. Carlos Abich en jagoro maduong' e mbalariany no mano ma Mount Kenya University MKU. Kawuono entiere kodwa kachiel kachiel. Carlos oyawre kendo machielo mogitimo. Erokamano oyawre ahinya. Aya, kamachielo nyakwara mogi jwang bende wantiere ka kod jagoro maduong' mag jopuonjre riwruok mag jopuonjre mbalariany ma Kenyatta University Boniface Ododa oyawre kendo machiegni. Oyawre. Erokamano ahinya. Aya, nyakwara mogi jwang weche thoth enja mantiere kar ka. Sigana nolos maka juma mokalo kane weche mathoth nitiere kar ka. Wadawinjane sani kaka jafwambo mar Ifiny Kidi nolose kaeto bang'e wawinjane ka matwak dhi bedo kae ka ochomo weche mag keto jopuonjre kit sir mopogore opogore. Gintiere kama chal nade. Jonyuol mag jopuonjre mariwore gi mbalariany koro nigi fuong'ruok tok jatend migawo mar somo Julius Migos jiwo tend mbalariany duto ma pachoka mondo rwak jopuonjre duto nyaka mago ma pod onge nyalo mar chulo bath omenda mowinjore familia magi ochul gi sani. Osingo bende ne jopuonjre ni gin gi thuolo mar riwore gi mbalariany moluongie kendo ng'ato ang'ata kik dong' pacho kuom koso bath omenda madwarore. E oboke mare, Migos olero ni migawo mare tiyo kaachiel gi mano mar omenda mar neno ni gichwalo ne mbalariany omenda masiro somb jopuonjre e kinde mowinjore. Omedo ni gichwalo nyime kinde mar oro kwayo nyaka tarik 31 dwe mar 12 higani ka jopuonjre manigi ywak e wi kidienje moketgie koro nyalo oro kwayo ma ibiro rang e thuolo mar jumbe 3. E kinde twak mare, jagoro mongirore e migawo mar somo Beatrice Inyangala wacho ni girango matut weche manochiw gi jopuonjre e mbui e kinde oro kwayo moloyo to skunde mag sekondar mane gisome. I encourage students who feel they have an issue to raise to be reviewed, their capacities and their banding, to go to the portal www.hef.co.ke. All the issues will be processed within a period of 3 weeks. Jatend jotije piny owacho Felix Koskei odok ne chenro ma itiyogo e riedo jopuonjre e kidienje ma owinjore oyang kwan omenda ma imiyogi kaka sir ne sombgi mar mbalariany means testing instrument. Owacho ni kata odok ni kwan ji manigi ywak ni piny, migawo mar somo pod oikore mar timo lokruok kapo ni gichwalo kwayo. They are children of single mothers. 80%. If you see single mother. Our income at home is less than 6,000. And when you find it, the child was studying in Brook House. And we wonder now, this less than 6,000, who paid for this? So there are so many things that really this model is trying to correct. So the challenges that perhaps are there are very few, less than 10%. The ministry is ready to correct, to adjust. Go to the help desk in respective universities, they'll sort it out.
Koskei ojiwo jopuonjre mondo obed jo adier sama gichwalo kwayo kendo lero ni kwan omenda maromo bilion 2.8 osechiw ne chenro manyien mar siro somo ka bilion 5.2 osechwal e aguch hola mar HELB. For scholarships, 2.8 billion have been wired to university fund. For loans, 5.2 billion has been wired to HELB. So let us leave misinformation, propaganda, and the quest for regime change for things that are sorted. For the official open. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Ai, nakoro mo jongi winjo kanyo paro gifuongruok miwacho ni nitiere kar kae ma opogore ma bende igeno ni kit chudo ma kamae dibedo ka kelo. Adana chak mana kodi Collins Wenje machiegni weche mathoth osebedo ka nitiere kar ka kendo ka waneno gi achiel kachiel mokwongo en wach mano mar oro kwayo mondo mi olok bands mopogore mantiere kar ka. Wach kanyo ne nitiere band 1 nyaka band 5 kan jopuonjre giketo gi yo machal nade to jogo makoro dwaro oro kwayo jo mathoth dongo ko nikech mokwongo pogero kata kwayo no kata loko e band ni bende koro gikia apil se wacho ne gin 10,000 giwi mago moseor nyaka sani chal mar wacha na erokamano Cleophas mar miyo wa thuolo ni mondo mi watem lero wechegi ni jogewa mondo jo nyithindo madhi mbalariany owinj wechegi maler. Kachako mokwongo kata kapok wadonje wach mar kwayo sani nyithindo mose apply ne hola ni gin nyithindo 138 mo waseyudo applications magi mose donjo. Kuom magi ne nitie nyithindo manobedo placed gi jo KUPS, Kenya University Colleges Central Placement Service. Nyithindo manobedo placed gi jo KUPS mondo donje mbalariany ne gin nyithindo 153. Koro nyithindo gi 138 ose apply sani to kuom 138,000 gi nitie nyithindo 12,000 mose oro kwayo kata appeal mondo mi banding margi wane kaka onyalo konyogi nikech samoro ne ok giketo information maber. Magoro mnade ponono Mago moro kwayo mondo mi olok ne gi banding moro kwayo osechopo 12,000 kuom 138 ka 12,000 oseoro kwayo. Manya bedo ni yudo manyien maromo 2,000 nikech juma mokalo ne 10,000. Yes, nitie mwasechako wayudo kendo kata mana sani pod wa open mondo mi nyithindo ora kwayo mondo wane kaka wanyalo loso ne gi wechegi. To kapok wadonjo kanyo, kapok wadonjo kata mar kar kwayo no, akwayo ni mondo nyithindo mapoko apply nikech wan gi jogewa moko maseche moko be pod onge information pok ging'eyo ni to kare nitie kaka inyal konygi e yor donjo e mbalariany ni. Koro wakwayo ni joma pok apply gi portal pod wayawo. Koro wakwayo ni mondo gidhi gi apply. To kuom joma seche moko pod nigi achiedh nade maparore ni to ginyalo timo nang'o nikech samoro noketie band 5 to band 5 mineno ka samoro yuto mar jonyuol ni piny. Wakwayo ni mondo ikaw thuolo makende ma en masani ni mondo mi apply ne kwayo ni mondo mi wane kaka nyalo konyi. Koro kidwa apply ne kwayo idhi e portal marwa ma en www.hef.co.ke. Kanyo inyalo wene kendo anyalo nuwe Cleophas portal marwa mikwayo miori kwayo ni en www.hef.co.ke. Mane portal miori kwayo ni to bende same portal mane gioro godo application cha. Koro donja kanyo nitie kar kwayo kar kamioro godo kwayo no to kiseoro kwayo to wabro neno kaka consider. To gima duong' ahinya Cleophas mosebedo ka chando jogewa ni seche mancha ji timo application nyithindo nokawa information margi to dhi oweyo seche moko ne jo cyber ka. Koro kikawo information dhi keto ne joka samoro gimbe gi ditch nikech gine ohala keto mana information mathin koro details magi ka ok oket malong'o. Samoro ni ai family ma samoro mar do kata samoro ai family ma samoro jomoko janyuol samoro nigi chronic illness nigi tuo mokete piny kata samoro owuon in disabled. Koro information gi ne okwayudo malong'o emiyo yudo ka seche moko nyithindo moko ochope band 5 kacha. Koro sani ne jok mano seuro ka be kaka ni winjo PS owacho cha within 3 weeks bang' jumbe adek kama
to nigo beni seyudo duoko mari ni to waloso weche nigo idonje band machielo koso duoko mari chalo nade. Koro wakwayo mana ni kik ibed ga thiedh nade ni miti weyo ni okidhi ikwayo kata yoro kwayo mondo mi wane kaka wanyalo joli mondo mi chop kata mane band moro ma samoro nyalo mi konyruok. Koro wakwayo mana ni kamoro amora ma intie kiwinjo weche seche machalo kama kawa thuolo makende kik ibuogi koponi ne ine band 4 kata ne ine band 3 to samoro in orphan kawa thuolo makende mondo mi dhi chiw information mondo wane kaka wanyalo loso ni weche ni. Collins kapok ibiro kata kuom jotwak mamoko mapontiere karka ka wantie ka kod Ker Carlos Abich kachal koda ka Boniface Ododa jopuonjre makamagi miwacho ni ponono nochiwo information marach. Bende paro ni gin kod nyalo mano mar chiwo information makare sani e appeal kama okuongo ne gionge access e weche mag internet gidhi ne ja-cyber chapod ni ohala. Bende paro ni lokruok makamae onego bedi koso onego bende gitimo gik machala. Nitie paro mag tiyo kata gi Huduma Center e oro kata kwayo makamagi. Jok mantiere kuonde gi nikech Huduma Centers gitoke sani e konde duto bimedo yawo gi piny maru konde duto mopogore kaka help mabende untie kanya kaka bad sirkal e migawo ni mar somo kurango kaka omenda nyabedo chopo ne jopiny through applications. Bende paro ni utimo justice ne jogo maonge access ne internet mokuongo ne onge smartphones magi machiegni jogo mantiere dala ng'ata modong' mana gi ng'ata achiel dala gi man gi chronic illness kata tuo machalo kamano mamone kata timo gik moko nyathi makama madwaro sir mar omenda to notimo makosa mokuongo cha bende pod nitiere kar kanyo kapod an kuomi Collins. Erokamano Cleophas. Nafas nitie maber malich nyithindo gi nyalo dhi e cyber kata ka opogore gi cyber ma kawaida gi ginyalo dhi e cyber mag Huduma Centers. Huduma Centers gi be nitie Huduma Centers ma wane gi jogewa. Out of the 53 Huduma Centers mantie across the country, HELB nigi presence in 28 Huduma Centers. To mudong mabe waonge gi staff mantiere ni. Nitie kaka watimo collaboration gi jo cyber cafe mantie Huduma Center ka. To maka jo magin jo adieri kabisa. Koro kata kidhi kacha cyber Huduma Center mora mora. Ka ok yudo ja HELB tibiro yudo ja cyber manitie ma is attached to that Huduma Center. Koro gibiro konyi mondo mi ket the correct information. To kata idhi mane cyber mora mora manitie mana machiegni. Kik ibol information kanyo kasti wuok. Ibeda kanyo gi ng'ama onego beni konyi cha to koro I make sure ni uketo the right information. Kata idhi mane cyber kacha to kik iketa ni wewe information ni kanyo kata ni wuoka ni ng'ano biro timo ni tijno. Ibeda kanyo ikaw time ni kasti make sure ni information mar kare kata maler uket kacha mondo mi wayud information makare nikech information mwayudo ni mwatiyo godo e yor banding. Koro mane kwayo ma anyalo bedo godo to ne joma onge ni internet ka tema mondo mi chope Huduma Center mora mora. Ki chope Huduma Center mora mora joka wa train. Cyber cafes mantie Huduma Center mora mora across the country wa train cyber attendants ka. Koro ging'eyo kako onego bene gi key the right information. Erokamano ahinya. Boniface Ododa kata ng'adhir Carlos mondo mi ang'olero mathoth ywak mane mantie kuom jopuonjre mathoth ahinya ma itelo negi kotore kod chenro manyien mar siro jopuonjre weche mag omenda e skul. Ywak maduong' manitiere en ni inyalo yudo owacho ni means testing instrument en faulty ok owacho adieri entiere gi yom mang'eny ahinya iye. Inyalo yudo ni nyithindo ariyo mae family machalre nikech jok matiyo gi new funding model yore mag chiwo muom ne mbalariany manyasani nochakore gi jok manojoin university higa mokalo kendo gi majoin sani. Koro yudo ni janyuol achiel nitiere gi nyithindo makamago to nyathine ma higa mokalo nokete band mokuongo nikech ok onyal kabisa en mana miyo kende. Kasto nyathine mar ariyo ma higa ni odhi odire band mar abich. Koro yudo ni mae ndi wacho ni gintiere kod yom ahinya kelo complaints mang'eny kabisa. Gimachielo jogi be wacho ni sama gise appeal ok en 3 weeks miwacho ni endi to 3 weeks ni endi en gima ntiere on paper lakini gima timore adieri to moko budho. Koro gima da wacho ewi yom mar MTI ni wan kaka jotelo wang'eyore wantiere kata gi group mag student leaders across the whole nation kendo wang'ere wantiere gi system gi yorewa kakwa wuoyo.
adawacho ni ka intiere dala kacha to noketie band marach kapok wadhi e ndara mondo mi wadwa tam jomoko donje mbalariany kata mondo mi jomoko dhi osidhi osimbo tok tieko sombgi to kuongi submit details magi e namba na iore WhatsApp kata bed ni akanye bora ni in e university nikech nitiere kaka nyalo konyi wawuoyo ga gi jogi e kito wang'ni ing'eni ka gimoro ositamore koro nyaka watiatia gi force mang'eny wabro dhi offices go to submit details go to wakonogi ni magi e joge wamokete bands marach kata maricho to wadwa ni mondo mi gibed corrected with immediate effect. To jogi gin gi kata kuloso kodgi usiro kata thuolo mar kono gi mondo gidhie kata gin giwegi kata gidhi gitim kata applications machalo kamani nikech wuoyo gi jopuonjre kama gintiere nitie jogo mane osechako jogo madhi nyime gi jogo mabende biro tokgi bende rado kata kod mondo mi ukoni kata kapok ukawo mass action mar dhi applications mag help kata universities fund. Kaka skunda aseromo gi kata nyoro ne warwako joiga mokwongo ne dhano ng'eny skunda ahinya to message mana miyo jok mana romo godo kuonde mana wuoyo kodgi kuma ne gichokore mana nyalo wuothe nikech ji ne ng'eny ahinya nakonogi ni ka intiere kod shida to submit details magi ira mawene gi namba na ma en 07 5 9 7 1 3 8 07 5 9 7 1 3 8 koro wadwa temo nikech ok wabiling kwaling to wane ma nyithindwa hinyore to adakoni ni assess ni gik mang'eny Trevor to kare gimora gik moko duto ok nyal bedo solved kod force nitiere gik moko makoro nyaka wanyalo dhi e ndara wadhi baro gik moko jok mano bed ni graduate December koro ok dhi graduate nikech sama ng'anyo nitiere universities te tiloro university nyithindo mapoko join nikech ji join session mopogore nitiere ma join sani nitiere moko mabro join next week kamano one skundwa nwachako last week to sani pod odhi mbele nyaka next week ekorumo koro idhi yudo ni ka ng'anyo chakore janyuol ok dhi weyo kata nyathine mondo mi otim nade odonj kacha koro en jukumu marwa wan kaka jotelo bende mondo mi wa ensure ni wakawo details mag nyithindo gieki mosetemo apply to pok odhi through to watero gi kacha direct mwakon jogo nikech an ok aluor an akono ng'ato gima ber kitimo ne ji kata manyocha nwaromo gi jatend piny Kenya State House an nakone wang'e makone ni jaduong' Ker kaka commander in chief wan wakwayo ni mondo mikelnwa student leaders te ibed kodwa kod meeting mondo iwinj gigo mwadwaro gi gigo ma joge wadwaro to kendo nwakone ni wantiere kod demands mopogore koro kwayudo nyithindwa masandore gieki ang'o mamono watero gi kacha mondo mi wachiw demand koro ka magi eki duto fail to koro force us to apply Ang'o bika mondo ikono ni okenge magi mantiere koro ka okero kaka jopuonje mabende nitiere kar kae monya yudo na achiel kachiel kapok abiro ire Carlos ikona ka nitie pichni moko mayudo achiel kachiel ka wanyalo neno gi e kinde mabiro koso sani mago pichni mabiro no kawuok e kar jot mar jatend piny Kenya mano kama nitiere en ikruok mag rwako jotelo bende mawuok e pinje mamoko mabiro kanyo sidho campaign mano mar Raila Odinga e laro kom mano mar AUC mabende nyaka sani okoro mo jwang wayudo pichni ko achiel kachiel kabiro nwa nyaka sani nyakoro mo jwang ka wantiere kar kanyo Walter Nyambaga ntiere okinyi makawuono e kar jot ma jatend piny Kenya kendo medo luwo nwa sigana makamano kwa mayude kanyo achiel kachiel koni ni kanyo to gin gik mage wacho kata weche mage mabende biro nwa achiel kachiel ka gintiere oko kanyo mano ka wantiere kar ka mano nyakoro mo jwang weche mantiere kar kanyo ma wamedo mana luoni picha go ang'wa kaw gi bende e kinde mabiro kapod wantiere kar ka aduogo e studio kar ka mondo mi anga wadhi mbele kod Carlos Abich mondo mi anga konwa ni MKU to uchiwe yo machalare jopuonje ma hika mokwongo osedonjo koso podi to nyaka sani de wach gi yo machalare kotenore kod achiedh nade makoro ntiere ahinya siro somba mbalariany yore mag omenda. Erokamano Cleophas. Mount Kenya University wachako admit jopuonjre ma join from next week Monday. To mokwongo kapok awacho the state magintie. Adwani mondo aduok jalony wan kod panelist kae. Gik momiyo wacho ni informations ijaso kata cyber kata Huduma Center
adwaro confirm ni gin gik ma faulty mana kaka Sekjen Odo kayo osewacho. Kaka ng'at matimo IT kata mana the website monyisi ma www. Mar applying the new funding model. Nitie gima iluongo ni distributed denial of service. Mano wacho ni for a website there's too many flooding sama ji apply. Iyudo ka mondo time ma ng'ato kodhi kata cyber mondo apply such a help idhi gokinyi sa achiel by sa 10 pok otiek kodi nikech there is a system hanging or there's a system faulty. To iyudo ka ok in ng'at achiel. Koro realize ni there's a lot of gap from the system itself. Sirikal nikech kata king'iyo kaka giwuoyo, Chief Justice nyisowa mare koni in the same government ineno ka MPs criticize gima Chief Justice owacho. The same government president wacho wach mopogore. Koro penjo en niya, ang'o momiyo sirikal winjo wach mwanyisogi nikech wan ma wan on the ground. Wasebedo kod meeting mang'eny kod jatend piny. To okwamor sana nikech anytime samora mora moluongowa en luongowa mondo wan mwabai to the idea magin godo. Ok gidwar winjo wach ma wanyisogi. Koro mae kelo pogruok mogik sana. King'iyo weche mag kaka for example Mount Kenya University, nyithindo gimiyo loans to migi scholarship. Ang'o momiyo sirikal ok migi scholarship to gin be gin nyithi Kenya kendo machulo taxpayers kaka joma moko. Ineno kaka weche gitek. King'iyo COOPS frustrate people. And personally away from experience. Iyudo ka sometimes japuonjre nokalo kendo dhi e mbalariany to nodhi omes ka no apply according to the cluster point kako winjo kete. Koro end up ni samotere second division o lack options mag yudo public universities mowinjo dhiye. To kata kiyudo tiyudo kuonde machalo Garissa University. Ok wacho ni Garissa rach, but luore iyudo ka space modong ni gin private universities. Private universities kise apply sirikal assume nikech gine mane gikete portal gi assume ni ng'at monyalo gimi loan then ok gimi scholarship. To kopono ni man is the case, ang'o momiyo giweyo the COOPS place the public private institutions into the COOPS portal to give students option. Penjo mantie kanyo ma polisa gino e thuolo mar duoko minyalo yudo karka iwacho ni ero jogo ma oketie mbalariany mag ji giwegi bende gin gi thuolo mar yudo sir machalo kama. To ka COOPS ma bende en mbal sirikal mochuni keto gi mbalariany mopogore ng'omi ka ng'ati kete mbalariany mag ji giwegi ka ing'eyo yuto mare kata ka gia yuto gine ging'eya marks mari miyudo ka en application mane timo kata grade miyudo kata bang'e okaw to bai kamachielo. Ochalo nade ne jogo ma oro kwayo to wuok e mbalariany wuok e mbalariany mago mag ji giwegi kuonde magintie. Wacho e logi kaka jo MKU ma KU tang'ini opogore bende nitie gino mano wacho yudo thuolo mondo mi duoke. Okay. Cleophas aparo ni penjo mar Carlos no en valid kabisa ne nyithindwa ma seche moko donje private university to kendo gima tero ji ahinya e private university seche moko ibiro yudo ka ne temo apply e public kacha to course mane dwa ni dhi timcha samoro yudo ka ne ok iyudo to koro kitemo e private ka to samoro ginyalo kawi. Koro gima duong' ahinya mang'eyo ni jo COOPS timo kata obedo ni aja help but watiyo kodgi closely. Gima jo COOPS timo seche mitemo choose midwa temo yiero course midwa dhi timo cha gipenji didek ni ma ka ok ibi yude scholarship kami apply mar private ni ok ibi yude scholarship, do you still want to continue pod idwa dhi mbele kode? Ipenji kamano didek. Koro yudo ka nyithindo temo dhira ni mondo gidhi e private kanyo nikech course modwaro cha nitie kanyo. Koro samoro no koyudo course mano dwaro cha e public nikech public samoro is very competitive. Koro mano number 1. Number 2, kanyisha no wachiko ito maber gima nyicha ne ker owacho. Ker no wacho ni gin gi responsibility mokwongo mondo mi gi take care of public universities. Private universities gin universities mobedo developed gi private individuals. Koro it kind of a business venture also. Gi run that way. Public universities gina moger gi government mondo mi gi make sure ni the entire public oyudo opportunity mar dhi ang'owa e mbalariany. Koro gima timore
en ni responsibility mokwongo ma government nigo en ni mondo mi gichiw enough finances e public universities. Private universities ka gin gi nyalo collaborate gi joma ng'eny, kata ginyalo bedo NGOs, ginyalo bedo donors, ginyalo bedo joma ng'eny mondo mi omigi some funding. Public universities yudo mana funding maybe from the taxpayer. Emomiyo yudo ka government oketo ni nyaka mokwongo priority gimiyo public universities yor scholarship. To government be sirikal ochako wacho niya, wigi ok dhi will gi private university completely. Gima timore sani en ni government kata sirikal chiwo up to 60% a loan kata hola ni ne jok modhi e private universities. Ma en improvement. Some of us kasi mane wasomo ma ne onge completely. Onge pesa moro amora mane government chiwo ne joma ne dhi e private. Tinde kendo government wacho ni koro sirikal wacho ni gichiwo nyaka 60% of the cost of the program. Koro yudo ka en kata gima kanyo chiko ita maler gima chano kiro wacho en ni kopo ni uchumi ochako idho matin. Ni konyruok moro chako bede. To kendo joge wa mantie private gi wi sirikal ok dhi will kodgi, idhi ne mana kaka inyal chak pargi ka improvement ops bedo economy kaka wa perform. Mano number 1. Aya wach machielo ma bende na winjo ka Boniface owacho kanyiero. Boniface notemo penjo wach mar MTI ni to be en accurate. MTI en system wasetiyo godo for the last 29 years. Kata no wuon kane wane university, kata kane wane mbalariany kacha, nom team na kode. Koro sani en mana nicha no kete public domain. Koro ngato ka ngato question go, which is okay, nikech wa improve every time. Okonya beda 100% perfect, lakini anyalo wacho gi confidence ni en kar the region of 95 to 99% accurate. To wa feed gi information majibo chiwo. Aya, kanyo. Kamano. Info maji ochiwo. To jata tije kata jatelo manoka Universities Fund, George Munari, kano loso, gino ma owacho en ni nyaka sani ntiere reviews maromo appeal 1,000 mosetieki. Kama gintiere karka, bedo duogo wacho ni rely on data obtained. Kata data no mawuok e National Education Management Information System, NEMIS. Manga machiwo. NEMIS ni igole kanyo. Jopuonjre mantie ka nigi numbers gi. Mano timo penj mar KCSE makoro donjo mbalariany gi. Ngomiyo ok dok e NEMIS mondo mi orangi ikaw information mawuok kuom japuonjre ma ponono wende ja cyber kama pogruok ni bire. Odonjo machanade ka NEMIS nitiere ni emitiyo kode. Rely on data ma ngato input kende cha. Nango to wende ja cyber monge lony kata en wuon samoro penjo ma ponono okia kata no duoke machal nan. Mano question maler, Cleophas. Weche mag NEMIS, gima timore ni NEMIS ji register. Koro nitie age moro mikwongi chope koki register gi NEMIS. Kata seche ma ji osechako report e school kacha, koka ji timo registration mar NEMIS. To seche moko in kata mana nyithindo mamoko ma be pok obedo register kacha. Ma bende gin bende gidwaro konyruok e ot ka. Koro yudo ka information ni pok ochopo e NEMIS, waonge kode. Koro nyaka japuonjre ni kata ng'ama kwayo hola ni ema nyaka chiwnwa that information. Samoro un kata mana nyithindo 10. To kuom nyithindo 10 gi joma osebedo registered gi NEMIS nikech gisechopo e kiwango moro kata mana e grade 3 or grade moro kanyo ero gibede registered gi NEMIS, gin mana seche moko nyithindo 3. Jomodong' gi wakia nikech pok gibedo registered gi NEMIS. Mano number 1. Number 2, ibiro yudo ka MTI mwatiyo godo ni information moro samoro waonge go e yor samoro tuo mari. Ke tuo mari samoro en mana private thing between you and your doctor kata gi family. Koro information ni waonge godo, pok i provide. Samoro inyalo bedo kata ni ing'ol. To ng'ol ni pok i register go gi joka National Disabilities Council. Samoro ne pok i register kacha. Koro wakia ni in samoro ing'ol kata ya family ma samoro jonyuol nielo. Koro my information ma samoro konyal validate. To validation for sure watimo gi other institutions kaka KRA. To jite ok ni KRA kacha. Yeah, nitie mana joma nitie KRA mosbedo registered manigi PIN to jomoko onge PIN. Koro samoro yudo ka yuto nu thin kabisa to kar mono ok declare. Aya gima chielo mabe asewinjo ka wayudo wang'iyo data kata kwang'iyo yore mag kwayo kata pil ma ji oseoro. Nyithindwa moko luoro nikech ng'ini seche moko Cleophas dhiero ken kit ng'ato.
ija yudo ka samoro no nyuli mana e family ma kamano to imbi temo mana kaka itemo temo ok en kit ng'ato to nyithindwa moko luor nikech ok idwa ni wach ni udhier kata ok idwa ni mondo declare ni yuto utin koro gin gi paint picture moro mopogore seche ma gitemo apply cha gitemo wuondre ni samoro iae family moro ma ji onyalo nikech iluoro kidwa neno ni kata ok idwa ni mondo jomoko ng'e ni iae kamodhier kata ok idwa wacho ni uae family mar doho iluor nikech ineno ni ni mano samoro wibiro kuot gi wachno koro magi information ma iyudo ka seche moko ok timre nade nyithindwa gi seche moko provide mondo mi ketgi e category ma mowinjore to mane nyawoni timore nang'o Collins kapok abiro ire jatend jopuonjre manogo e studio karka gini timni biro nang'o iwacho ni withholding information manya konyi mondo mi yud sir madwarore en ni jopiny kata jopuonjre madachiwo information ok gi trust sirkal monego migi sirni e yo madwarore kose nang'o matimore karka ka in gi jopuonjre mawuok e anyuola ma jomoko jogo ma Nyasaye ogwedho lwetgi maber gintie kacha kik wadonjo mana jogo ma jochan machiwo information ni gidanenore ka gima gin godo to gionge godo nitie jok ma ni godo ma da paint picture ni gionge godo mano be nitiere karaka nitie factor moro mar miriambo iwacho ni ero an antiere godo koro wakono sirkal ni aonge go wuonwa kata minwa en mana peasant farmer iwacho mana japur mantie kata magi opuro mana mondo mi ocham ok ni opuro mondo mi odhi ousi minyawacho no jawala miriambo makama obiro kama chal nade to ka gigi duto mwacho KRA data nitiere kacha nitie maka wacho weche mag thieth pod nyayud records mag thieth go kumoro kama gintiere gigi duto ok nyalo bedo consolidated kumoro achiel kata onyuan gi kumoro achiel mondo mi orese gini kata kinde mabiro nikech higa manyien wadhi bedo ka podi ka Nyasaye omiyi ngima omiya ngima omiwa ngima duto waboduogo karka ka waloso nitie jopuonjre mowe oko e chenro ni mar somo mondo mi othiedhe chuth ne dhi kelo resruok ma nikech en gima oting'o data to data ni gimoro mabedo ga updated kata kuonde tich inyakoni ka nikochopo tarik 20 dweni oyud ka usetimo ang'o usejaso biodata maru manyien mondo nyis progress maru mantie ka nyathi manyien moro nitie monyuol dhi kata imede ne Mr. mondo wachne awana nyathi manyien mantie ka sani ja klas 3 o ja klas 2 en system onego bed ni efficient to system ma Kenya ka dibed ni tiyo ne jopiny koso jopiny ema tiyo mondo go system mantiere piny Cleophas mano wach makare kabisa kuom adieri sirikal osetemo nikech wach nemesis noonge ga chon mano mokwongo to kata mana integrations mwasetemo timogi ne gionge ga chon kaka sani kuom wach miwacho ma adieri kabisa en ni thoth ji be riambo nikech gitemo riambo ni samoro gini nyathi temo kata mana apply to jonyuol ne kia especially ndalo mancha ne scholarship ji ok apply negi ji ne apply ne mana loan iyudo ka thoth nyithindwa ne temo mana wacho ni gin gionge go to be gidwa nyiso kata mana jonyuol ne gi apply jomoko apply kendo jonyuol be ginyisi ni gi apply mondo mi giyud konyo koro wach mar wach adieri ni en national issue koro en wach moro mwatemo timo sensitization e high schools gima watimo kaka jo help en ni wadhi nyaka e high schools watemo timo negi sensitization and especially jok ma seche moko yudo ka chuny gi ojony nikech samoro ne yudo ka nyithindo jonyuolo temo chandore sana mondo mi opuonji kata mana e high school ko samoro iluso ineno ni koro kata ikalo maber ni dwa dhi e mbalariany to samoro kare jonyuolo bi nyalo mondo mi oteri e mbalariany koro watemo dhi nyaka e high school mondo wamigi hope wanyisogi mana ni koro kitieko to jo help will come through for you e wach mar system mibiji wacho no Cleophas watemo liars gi sirikal mondo mi watim integrations gi a number of these government agencies kaka sani wasetimo integration gi jo KRA koro wayudo information from KRA wasetimo integration gi jo KUPS ma information mi kiyini KUPS kacha wayude automatically wasetimo integration gi jo NEMIS miwinji wacho no watimo integration gi jo NHIF koro nitie a lot of information masane wayudo directly from them to validate information ma seche moko be miyowa koro mano konyowa en mana ni ok en 100% correct in terms of kaka imijo temo lero ni wach mar NEMIS case NEMIS nitie nyaka age fulani nitie age moro ma nyaka nyathi chope koka gi register koro in future ka sirikal improve that process moketo koro ji nyalo feed that information kaka nyicha naneno wach mar maisha namba ni ka nyithindo nyuol to ibiro ka information ibiro donjo kacha directly koro ka wachope kiwango no tibiro yudo ka biro bedo no mayot mondo mi wayud information mora mora kata ma kuom family tree koro kwa bi struggle mondo mi wayud ni to iya ido koso ke ido koro kwa nyayudo kata mana information mar family tree nikech en very important by the way
kwanya yudo ni unu ni nyithindo kata mana nyithindo 15 e family achiel to kendo yudo ka weteni kata nyimine ni gibe dwaro konyruok to mano automatically teri kata mana nyaka band 2 instead of band 5. Erokamano Carlos Stig mida medo kanyo kapok kwa rango mar Ododa to kayie. Dong kata iniwinjo kowacho ni pok giyudo yo makare mar yudo godo information moromo mondo mi classify ng'ato. E gino nyisi ni in future gibiro keto gima mondo gibede gi the full details mag ng'eyo ni ng'ani en odonjo kama. Gima nyaka wayiere ni this thing it is faulty. Kendo kata ka nche wan gi jatend piny presidential town hall kajacha. President Ruto ne wacho ni 10% of nyithi jomodhiere madhe university to gin be magidhi e national school. Eno ne wan gi wadwani niwinjo kowacho ni nyithindo madhi national school sekiwa 85% chance mar dhi e mbalariany. To in so e pache kako paro oparo ni nyithindo manie national school gin nyithindo mojiweza. To wan kuma wantie wang'eyo ni jalno moro modhi national school kaka nasome national school en ng'at mariek mane omerit regardless. It means ni nyalo join national school number 1 riek, number 2 omi scholarship kata familia ni nyalo. To kidhi university kowacho for example in the case of appeals didi mwase nena kimenyo kod TV kata kuonde mamoko kech wan mawane ground ne ng'ama wuon gitiyo kendo neno ka chamo sara kata police maduong' kata mana chief principal oket nyathine band 1 to nyathi jai dhier kan okete band 4. Wate wang'eyo meaning mar appeal. Appeal does not guarantee ni you are going to fully win or like gain it. En gima 50-50. And by chance ng'ato itemo happy. Maiso niya osogik kuma nyaka sirikal oketo nyithindo mar Kenya temo nyaka happy gi weche mag somo. Nango. Okay. In that case, kopo ni ng'ato nobedo classified into a wrong band. For example, ano kanyal tabede band 5. To a appeal ma okodhi kaka ok gijadhi. Kechwa apply ka to gidhi. Appeals chopo to ok gidhi kosa ki yud duoko. Ok yud kata kidho duoko imana dia ng'ama kama. Iwuo mang'eny lakini nyaka yud regret. We are unfortunate. Unfortunate moro nyaka irad gode kore kanyo eri. Ng'ata elano. Item nyisi ang'o. To nen nyathi skul mariek monjo be ni timo course ni graduate tene geno mar dal. En dhi time nade? En ade ni nyise niya in wach ni kod somo ogigi ka kata dog dala idhi go maka igo mjengo venture into either agribusiness mondo yud pesa mondo kiduogi somo koso maetimo nang. Penjo maduong' mantie kanyo kolensa ni thuolo mondo duoke gero nondike yo makare Ododa ntiere kuomi. Paro mag jopuonjre mathoth ntiere kar ka romo kod jotend piny Kenya. Jatend piny Kenya nomiu singo mane ka romo kode kar jot mare. Manyaka sani nyabedo ni jakelo ne japuonjre ma ichung'ne kata mageno donjo KU e kinde mabiro kata mosechako donjo odiochieng' ma nyoro kaono pod gintiere e juma ne te kama gintiere kar ka. En ang'o malich ahinya mane uromo kata kanutwak mane nyaka lokruok ne weche mag siro somo mbalariany? Erokamano ahinya telo. Aja Kenya kendo agone Nyasaye erokamano ahinya kuom chweya mondo mi nonyuola Kenya ka nokaoro application lakini nayudora ka. An kaka japuonj kendo ng'at moyie kuom Nyasaye mangima mantie kamoro amora adwa nakon joge wadieri. Ma Kenya in kod an wasebedo ka. An asebedo ka ng'iyo Kenya maber tang'eyo Kenya. Kaka jatend piny Kenya nowuoyo kodwa ji duto nyalo neno kata in iwuon ni gini to onge kama inyalo gole anytime soon. Onge kama new funding model dhiye mano mokwongo. Awacha adieri gima neno gima kata in kan ineno conversation manyocha ne wan gode presidential town hall meeting KICC. King'iyo jatelo no kaka ne wuoyo en adieri ni onge kuma new funding model dhiye.
Namba 2, kaka japuonj kendo kaka jatelo, kik gimoro wuondwa. Ok adwa ni mondo mi awuond jowa nikech aja Kenya. Kwa dhi streets kaka nyithi school mokwongo, ji ok dhi graduate laksa mowinjore. Universities idhi lor. Nyithindo mano join mane gombo ng'eyo kaka ngima mar university chal, gidhi dok dala te nyaka mane poko join ka. At the end of the day, ng'ama lose e ng'anyo ka idhi yudo ni nyithindwa moko molalo ngimagi. To en gima lit na sana saidi ka nyathi mosesandore chakre baby class, nursery pre-unit, primary, secondary, kasto odonje mbalariany, no wito ngimane kapoko ochopo lek mane en godo. Koro mano mokwongo makikwa wuondre. Namba 2, gima timore magi e kito gen demands manitiere. Amor ni waromo kaendi kod jatelo ka. Wan gi kwayo maduong' kendo dhi chopo kuma koro wadhi chuno gi thuon. Loans masani miyo nyithindo masani chwe sana. Ka nyathi otieko school, owach ni samoro idonje band 4 gi band 5. Loan midhi bedo ka idong godo mar sirikal chwe. Kasto interest bende michule godo ni en 4% interest. Ere gima mono sirikal duoko interest ni endi piny kowuok kuom interest 4% interest to dog nyaka 3% interest. Gima chielo, ang'o ma mono miyo jogi loan matin mondo mi increase scholarship. Scholarship en kiana kete nango gi dho jokanyanam, lakini scholarship koro ken loan, en mokiduoki. Ang'o mono gi medo scholarship ni matin to koro loan chande giduoke piny mondo mi ji kik ohinyre. Nikech pare ni wadak e Kenya, gimomiyo awacho na ja Kenya, to chieng' moro wan gi geno nikech Nyasaye mangima ni bro miyo chieng' moro walok telo. Ere gimomiyo itieko ting'eyo maber ni tich to onge Kenya, mondo mi yud tich mano intiere kod connections. Okoyot. Graduates adi mantiere oko ka gidhuro. Koro kapok iyudo tich to intiere gi loan magi 1 point kech itimo medicine. Dong intiere kod stress. Ijapuonj to intiere gi gimoro 380 something kata 400. Stress dong enegi idwa sol kaendi for about 3 years. Interest bende nitiere kama malo. Ere kaka watimo. Mane gima wadwa ni piny Kenya nyaka jatend piny Kenya nyaka ensure ni interest rates oduok piny. Erokamano ahinya Boniface Ododa. Collins anga mi thuolo bang' yweyo mwaka osani mondo mi ang' iduok penjo mantiere karka. Nitiere mano mag appeal, nitiere mago motenore kod funding model to odhi kanye. Loan ni oromo nade mag jopuonjre mabende miyogi kachiel. Machielo bende nitiere interest ma gidwaro mondo mi oduok piny kata nyinyo mabiro bang' hola ni chopo kar kacha. Omenda gi duto konywando kumoro achiel nitie paro makamano maketo HELB, Universities Fund, NGAF, CDF, Presidential Bursary, mag county, governor, kama gintie onywando kumoro achiel to somo beda free. Ako pinya kama alo e mbalariany. Adieri mar wach nyalo bedo kanye, aduogo bang' yweyo maka osani kalos. To picha mawe iko kas Nyakwaro Mokejwang', ne ane picha mantiere kanyo, en picha mawuoka kar jot ma jatend piny Kenya, igeno ni Raila Odinga dhi chopo kar kanyo kod lange duto mano ka en sedho chenro mare mano mar chako campaign ayanga mano ne laro lemono mano mar jakoma AUC mano mantie kar kanyo. Nyakwaro Mokejwang', nitiere ote machielo mowuok e pinyno mano mar Tanzania ondike gi Kiswahili. Awe asome yweyo madhi sani kaduogo anga koni kako wacho mano kaka entie sani. Waka yweyo masani Nyakwaro Mokejwang' to bang'e awaduog nyime kod chenro mar mbako romo gi mago bende matimore e kar jot ma jatend piny Kenya kikiri mabor. Na Filipoa, nashukuru sana and I'm very sure I'll be back soon.
You will be back. Kwa ile ingine. Umeamua grand draw ndio. Ile kubwa sasa. Yeah. Hii game ni really, mimi ni mtu mgumu sana kuamini kitu, lakini for the first time nimeamini. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811 402 # to get blessed. On today's episode of Champions of Change, we visit Jenge makers as they show us how they collect, sort, and turn this waste into construction material. So we make building products made out of recycled plastic. For the plastics, we use HDP plastic, LDP plastic. So you have to be specific. Yes, there are specific plastics that we use. These are the heavy plastics. Okay. Not like the PET plastics that are like the bottled water, that are PET. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At Shabiki.com, kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bob on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Nyakora mogi jwang machiegni kendo wantiere kar kae chenro mar mbako romo osiduogo kae kendo wadhi nyime kod twak achiel kachiel tie penjo mathoth ahinya mano donjo kar ka. Ang'eni kinde moro amora ka waduogo sane tielo ni ama thuolo mag rango gik matimore kar jot ma jatend piny Kenya. Ka chenro no chako awang'u ko chenro kendo mane mang chop kiko ko wadhi nyime. Koro penjo mathoth watiek go sani kapok wagweng'wech kendo wadhi State House kanyo kama gintiere no mondo mi rangi ane kaka chenro ma kamago bende timore achiel kachiel. Kapok akawo penjo mamoko mawuok kuom joneno maluwo chenro achiel kachiel e mbui magwa, Collins ami thuolo mag duoko penjo mar Carlos kod Ododa ma oseoro. Erokamano Cleophas. Carlos notemo penjo moro maler mane wuoyo about weche mag appeals to gi weche mag banding kata kidienje mwakete ji. Koro kachako gi wech mar kidienje mwakete ji gi, Carlos di wacho kata di miya example mar ng'ama waketo e band 1 to onego beni ne bede band 5 kata ng'ama yuto ne ni malo to dhi e band 1 nikech band 1 mistakes ok thorga timore kata e band 5 ka mistakes ok thorga timore ahinya ne joma tere band 1 to nigi yuto gi ne malo nikech wathoroga tiyo gi KRA. Ibro yudo ka thoth gi gin joma seche moko data margi wayudo from KRA ema yudo ka sim ko wadhiro gi nyaka e band 5. To mano ka keto aside, koro koponi ne in gi example moro kata specific case mane nyalo chiwo mondo mi wang'igo maler ni to mistake no timore kanye. Mistake nyalo timore once in a while. To mago are outliers, maybe once in a million.
The other thing ne en wach mar weche mag appeals gi. Cleophas kanyalo lero ni last year same time nwayudo appeals machopo 9,500 gi wiye kanyo matin. Kuom 9,500 gi wiye manwayudo gi appeals madhi 7,000 gi bathe ne wa process successfully mwa nyithindo go nwachako wari band mwaketo gi band mowinjore kuom appeals manwayudo gi. Koro jomodongi ni winjo kaka wawacho wach mar chandruok ma wan go maduong' seche moko mwatemo drill godo kaka country ma en wach adieri. Koro yudo ka samoro ng'ato kendo chako appeal, ng'ato appeal kata men manene band 1 pare ni nwayudo appeals manie band 1 be. To seche moko inyalo winjo kama ng'ato wae. To anyalo lero nwa ne jogewa mawinjo seche machalo kamani kata kidonjo e band 1 kacha wachakwa mi kendo 60,000. Joma nie band 1 te wachakwa mi 60,000 mar upkeep. To upkeep mwachiwo 60,000 ni Cleophas kendo ji chako appeal odono chako yude kendo madit. To samoro wambe kendo basket wacha tin okonyal chako yudo kakwa stretch more than the 60. To chon ma pesa manwachiwo ne tin ne en mana 40,000 ka kata 35,000 mane ji yudo. To wasemede nyaka 60 to kendo mwachako mi tuition cha mwachako mi scholarship to kendo ji pod dwaro mang'eny. Koro miyo jok minendo ka seche moko 2,000 mane ok oyudo successful appeals gi noko dhi through gi mano samoro miyudo ni mistake manotimore. Kabiro ir weche mane Boniface owacho yor interest rate ang'e ni ma be ker maduong' nyocha nowacho seche manyocha ne wan gi town hall KICC kacha mane student leaders notemo kwayo ni koso bi nyaduoke piny. To explanation manochiw ne en chalo kama: inflation rate marwa ni chiegni 6% plus. To one rate wa mar ginene mar interest ni is 4%. To sebedo 4% for a very long time. Mwaseketega mana 4%. Gima timore mondo mi jowinjo wabe winjo wach maler. Watemo create a revolving fund. Koro mondo mi kata samo was kata mna in kani somo ni kwa loan ni kata hola ni to mondo mi chak chule matin ibede gi interest moro matin kana mondo mi o maintain the value of the money seche ma ichule cha mondo mi nyithindo mabiro biro bangwa bemendo oyude konyruok. Emomiyo wachajo interest rate moro matin kanyo. To wach mabe mana nyalo yie godo kanyo mane Boniface otemo wacho kanyo ni seche moko loan burden nyalo bedo malo matin. Nikech yo manyicho ni wachenje godo weche mag pesa ni kaka ichiwe. To nwang'iyo ni to cost of the program chalo nade. Ma jo vice chancellor sema no kelo kendo cost of the program mokelo nwa gini motango nwago ni mae kaka cost of medicine mondo mi nyathi learn medicine mutieki kata mondo mi nyathi ochako learn kata mna engineering mutieki cost mare chalo kama, equipment monego beni ng'iewo chalo kama, to kata mna lecturers monego beni biro puonjo ka chalo kama in terms of cost monego beni chulogi. Koro mano seche moko miyo ka notero cost mar program malo. To king'iyo courses mabere are very popular machalo Bachelor of Education, Bachelor of Arts, ibiro yudo ka course gi ok ni mala ahinya. Anyalo chiwo ni example kaka Bachelor of Arts. The average cost is 122,000 michulo per year. Koro kendo kiyudo ki calculate kata nyathi manie band 1 to nigo beni dhi chulo 122,000 ni nyathino ibiro yudo ka semester ka semester ochule 5,000 kata 5,000 gi bathe kanyo koponi ne kwete band 1 kacha. To nyathi manwa semiyo kendo tuition or rather upkeep mare mar konyruok e skul kacha mare 60,000. Koro kata ka ne nyithindo ni ae dala mane mko konyruok onge ahinya to nuwa miye 60,000 cha to ino kwayi mana ni mondo idhi medi inyalo gole 5,000 ni kata 10,000 ni Cleophas mondo mi med godo kacha kata koponi ne yuto onge dala kacha. Kendo nikech awacho mano nikech mago ya the majority joma dhi timo Bachelor of Art, joma dhi timo Bachelor of Education ni malo matin en 1,100 gi wiye kanyo. Angeni Boniface gini nyalo confirm mano e cost mare. Koro cost mag courses gi ok ni all of them are that expensive, ni all of them are 500 or 600. Joma dhi timo medicine king'iyo the percentage gin mana jomoko matin sana. In fact kanyo wang'iyo record gin seche moko mana jomoko 100 gi wiye ema dhi timo course mar medicine ma samoro dhi cost 100 gi wiye ni. Kuom oganda duto magin 150 gi wiye ka monego beni dhi timo ang'owa courses moluongi e mbalariany. Koro kikwa parre ahinya. To be the other thing Boniface gima nyicha na binjo kendo ka kiro wacho mang'en wadhi timo en ni wadhi extend the grace period. Koro nyathi ibiro yudo ka kitieko course kaluwore gi mancha kero wacho kitieko course nini to ok dhi read ni ahinya ni mondo ichak chudo immediately. Idhi dwaro ni mondo sani waketo grace period mar 1 year to ker nyicha no propose kacha wabiro neno kakwa wacho no mondo mi kwayi mana ni mondo ichak chulo kiseyudo kamoro
kata ondiki tich kamoro kata iseyudo ohandi moro michako timo ma kelo ni income moro manyalo miyo koro mondo michul pesa mane waginene. Koro mano penalties mani winjo ko kero wacho ni penalties go ibro dhi gol mondo mi kik ibed gi penalty kitieko. To mago weche machane kero wacho koro wadhi bedo piny kaka jo help mondo mi wane kaka wanyalo ng'iyo weche machane giwacho gi mondo wagine. To wach maduong' ahinya Cleophas katieko en ni kik waluor ahinya wach mar loan. Kik waluor ahinya wach mar loan nikech ing'e ni kibedo dala kacha mibeda beda kanyo ni luor nikech wach loan tiyudo ka ok yud konyruok. Afadhali di som ibed gi pepa ni moro e lweti inyalo godo lam mondo mi yud kamoro kata inyalo chako godo ohandi moro nikech yudo juzi ni moro samoro ne dhi e TVET nikech ok en jo mbalariany kende. Jok ma dhi e colleges mag TVET gi be wamiyo konyruok kata wamiyo hola ni. Samoro dhi e TVET kacha idhi somo fundi ni moro kendo ichako tiji moro. Koro yudo ka tiji cha kelo ni gimoro moloyo bedo piny ni luor ni wach hola cha ne buogi kendo koro nok i-apply nikech samoro iluor ni nyal pay jo help ok pay ji. Wan kwa peji waweni owe thuolo nyaka chimoro Nyasaye tel ni miti yud konyruok ni moro koro ichako chudo koko wabiro mondo mi chulwa mondo nyithindo moko boyud konyruok. Erokamano ahinya. Weche thoth nya matiere kar ka tang'eni pod un gi penjo moko mantie jonyuol oro penjo kar ka nyakora moge jwang kachiel koda ka jopuonj mantiere oko. Adaka wane ote moko kagi kato bang'e o thuolo mar sudo. Nitie moko bende makwayo doda mondo mi onu namba ng'ami thuolo mondo mi ang'e duogi kagi ntiere kar ka jogo madwaro sirto gi sechopo Kenyatta University kanyo to pod ok ginyal yudo konyruok madwarore. Nyakora moge jwang med nikonwa to sano akawane ote machalo kamagi gibiro kidienje mopogore opogore pichni tangi ne podi mango pichni mabiro kawuoka kar jot ma jatend piny Kenya pichni mineno kar kanyo geno samoro amora mantiere sani ka wanyalo wuok ka to wachomo State House ogi chalo nade. Nitie ote mar Ruth Nyathi Ochieng owacho kama: sirkal dhi ketho mbalariany mbele ka wacha siro som mbalariany kaluwore gi nyalo mar jopuonj is null and void. Ere kaka sirkal dhi fwenyo jogo maonge nyalo gima nigo. Kuom ranyisi ka japuonjre ochiwo information mare to sirkal oneno ni onyalo bang'e to pogruok owuok kuom jonyuol. God forbid ni seche moko wuoro ema ne nigi pesa kata koro dhier bende koro donje familia mare maybe e yor tuo ma pesa bende orumo kapok otieko somo. Ere kaka sirkal dwa konyo situation abilano? Mano penjo mare mantie kanyo. Moko wacho ni jopuonjre ma sirkal opuodho ni konyo nikech onge nyalo. Ka Nyasaye ogwedho gi magi yudo pesa kapok otieko somo, sirkal bende biro withdraw kony ma kamano. Koso dhi chalo nade? Mano penjo ma pod yor ni kanyo Collins ayud mondo ne ane kaka nyalo dhi kanyo. Mar ariyo wacho ni pesa okuoga. Ere kaka gibiro fwenyo adieri? Mar adek kila ng'ato nigi ratiro mare mar somo. Seche ma koro ubagusi dwa donje no ratiro jopuonjre moko biro kama chal nade? Nonro mar jopuonjre kuhusu nyalo margi ibiro tim dichiel koso seche te nikech weche jalokorega. Pesa bende wendo limo ng'ata. Mogik wacho ni anachayo dhi donje kendo jopuonjre nikech sikul osebedo categorized ni jomomeo gi jomodhier. Aluotwa kano moja ina koero kama ne nyako mote mari to sani nyakora mogi jwang picha mineno kanyo mago pichni mag jotelo buora madonjo e kar jot mara jatend piny Kenya mano ka girito nyasi no mano mara sidho campaign mar Raila Odinga kaka odhi laro kom no mano mar jakom AUC. Jotelo buora osechopo kar kanyo kendo nyaka sani en mana ikruok makagi kacha kinde ma nyaka sani barua moro mana koni mano wuok e kar jot ma jatend piny Kenya ondike gi Kiswahili mabor ahinya wacho ni owacho kanyo ni en taarifa kwa vyombo vya habari. Mago ote maor ni ute fwang' opogore opogore. Jatend piny Tanzania mano Daktari Samia Suluhu Hassan igeno dhi chopo pacho kae limbe mare mewacho ni en yor tich to biro ka mondo mi gidonje nyasi mano mar puodho laro lemo mar jakom AUC mar Raila Odinga. Jotelo nitie kar kama thoth mag sirkal mawuok e pinje maoko. Gavana ma Homa Bay chonde bet piny kanyo kokadho mbele TV kanyo. Tung kanyo neno gavana ma Kisumu ka oloso kanyo kod jagoro mongirore migao mano mar arita Dr. Raymond Omolo. Kind jotelo mamoko ma pontiere kar kanya kora moge jwang. Nitie moko ma kamera bende odino piny ka. Ang'wayo thuolo mar tang'onu pichni kaka biro no achiel kachiel kawuok e kar jot mar jatend piny Kenya okinyi ma kawuono. Ingeno jotelo mawuok e pinje mopogore opogore dhi bedo kata ka yuoro
e romono kendo wabobedo kanyo ka wakoni ni chal mar wach to en mane. Aduoge ote mago ma wamedo yudo kar kae, ote ma wuok kuom joneno magwa kata kamano dhi nyime ang'ayud paro ka wuok kuom wendo ma wantiere go e studio kae, mano Collins. Ntiere ote mag joneno moko mabiro kar ka. Brian Juma wacho ni ma Brian Otieno, a student mar Kabarak University, penjo en kama: cohort mar 2023, we are under this new funding model, but we are not banded. Watch, kindly ask the team in studio to clarify this. Angate more karkanyo angi duok penjo mangja Kabarak University ma penjo no. Kama chielo nyakora moja wan gi da Spizo Rongorian JJ wacho ni hai mae na Kiru ka wuok Mombasa aneno wachel ka chiel funding model ni winje tek kendo okawinje. Wacho ni ntiere need onge tiende maro mondo mi openje kata olere mathoth ahinya. Wacho ni we will reject it and take it back to the streets. Erokamano. Janeno machielo oronwa SMS line wa menari adeka auchiel nono kowacho ni apuonjo nyathi a national school to ne oyudo sponsorship mar 90% to aonge nyalo koro an bende idhi kete band 5 kose idhi kete kanyo. Penjo mantiere kar kanyo. Aya, Wycliffe Aloyo wacho kama: an Wycliffe Aloyo ka an chiga awacho ni model ni ok nyal tiyo maber. Ang'eyo osiepna moro mar donjo university ka en total orphan. High school nene international school moro bende Kenya kar ka. Ng'ani keto kama chal nade. Janeno machielo wacho ni for a case mar first year who wants to change course but he or she poko apply for this help. Wacho ni should they change the course before applying ka course manyien tiere kar kanyo. Dhiambo kani nyakacho wacho ni nyathina nene gi C+ to ne apply KMTC through KUCCPS kata KUPS. Be sirkal siro nyithindo ma ok onyalo e KMTC. Odhiambo kani nyakach ote mamoko pontiere kar ka. Janeno moro wacho ni an Ngesa owacho ni ka ng'ato dhier owacho ni nyisa bwana ni sirkal owekelo pogruok e sikul onyiso ni ji duto rome klas. Owacho ni kanyocha owacho ni wabunge moko wuotho kod gik moko malich. Owacho ni kama gita ka ging'ur ere gimomiyo sikul to koro ipogo e kidienje. Mago paro mantiere kama opogore. Ang'eni piche gi to ntiere kar ka ang'wayudo gi achiel kachiel kaka gimedo mana sudo to wada yudo mana paro kawuok kuomi bende Collins Wenje mondo mi angi kono ne achiel kachiel ni to gichal nade mago ma wuok kar ka. Penjo mabende sedo kar ka minyalo duoko ka gintiere kar ka. Picha to ang'wa bedgo mane yamo sani ka ang'eni girito neno ka chendo chako. Erokamano Cleophas. Aparo ni jowinjo marwago obedo gi questions mowinjore kabisa kendo adwa kawo time thuolo ni makende mondo mi alernegi questions magipenjogi. Mokwongo level of need. Ng'ato temo penjo ni to yuto mar ng'ato ere kaka wadhi ng'eyo. Yuto mar ng'ato wathoro ng'iyo kaluwore gi the family economic background. Yuto mar family. To yuto mar family ni wang'eyo ni chalo nade. Wang'eyo yuto mar family kaluwore gi number 1 kopo ni ng'ato ondiki to kendo chulo tax. Tibro yudo ka wang'eyo through KRA. Koro KRA wa integrate kodgi koro wadhi yudo that information koro wadhi ng'eyo ni to yuto mare chalo nade. Mano kuom ng'ama ondiki. Ng'at machielo nyalo bedo ni otimo biashara. Koro ka ng'ato timo biashara nitie kendo tax ma bo chulo kacha koro kendo records ne nitie KRA. Mano kendo be nyisowa kaka yuto mar family chalo. Koro mage kaka watero ng'iyo gi ahinya. To wach machielo bende wang'iyo wach ma wacho ni affirmative action. Koro wach mar affirmative action ni nyiso ni wang'iyo ni to koso dipo ni ng'ato orphan. Total orphans automatically dhiga e band 1. Koro nyathi moro amora ma is an orphan kata ni bedo mana sponsored kamoro to wang'eyo ni samoro sponsorship marino nen mana temporary. Koro anyone ma is an orphan 100% yudo go this straight to band 1. Aya wach machielo kendo mwachak wang'iyo ni samoro in disabled. Erokamano. Mana kami makeno
ikona ka nitiere chenro machielo matimore kaunti ma Kisii. Wane picha ma kamacha kato bang'e waduogi watudre kod jafwambo wadwa Crispin Otieno ka nitie kaunti ma Kisii. Chris, ochal nade back to school? Nyithindo nie sikul, stage opong', ochal nade? Kose nyalo wacho ni ng'anyo mar Kuppet pod nitiere kar kae. Kono ne mana mapiyo kapok waduogo e studio kar ka kaachiel koda ka chenro matimore State House Nairobi. Awinjo e yo makare Cleophas Ochiwo maber e kaunti ma Kisii kuma wantiere stage mano maduong' mar Kisii kuma nyithindo chopo e mar dhi e skunde mopogore opogore. Kata kamano odiochieng' ma kawuono nyithindo kata jopuonjre madhi e skunde mopogore gitin kaluwore kod ng'anyo madhi nyime mar jopuonj ma Kuppet. Kuma wantiere nyalo neno magi gin mana moko kuom nyithindo madhi e skunde mopogore opogore. Kata kamano mopogore kaka osebedo e kinde ma chalo kaka magi, kinde mage nyithindo dok e skul, stage ma Kisii bedo ga kod nyithindo mang'eny ahinya madhi kuonde mopogore e chako ayanga somo margi mar tam manyien kaka kindeni ma en tam mar adek. Kata kamano chakre nwachop ka waseloso kod moko kuom jogo matiyo e geche mopogore opogore kendo ginyisowa ni nyithindo tin madhi e skunde mopogore kendo mano en kaluwore kod ng'anyo madhi nyime. Kendo wasebedo kwaloso kod moko kuom jonyuol mantiere e bomani ma Kisii magiwacho ni gimbe pod gin kod achiedh nade gikia ni dhi bedo machalo nade. Girito ni mondo giwinj kawuok e migawono mano mochung' ne weche mag somo mondo lernegi ane mondo mi kik giter nyithindo e skul bang'e to kaluwore kod kaka weche chal ichak igomogi kendo kaluwore kod pek mar ngima bende ok giikore mar chulo transport ma dhi skul kendo duogo nyithindo dala e kindeni. Miyo ka ang' wawuok e stage ma Kisii ka ang' ne wadhie e skunde mopogore opogore, ang' ne wadhi Kisii School mantiere machiegni gi boma ma Kisii kaachiel kod Nyaburu mago skunde mantiere machiegni kod bomani ma Kisii mondo wang'e ni kabe nyithindo nitiere e skunde to gin marom nade. Omiyo adwa ni mondo ata mang'eyo janyuol mantie machiegni mondo alos kodgi. Kata kamano ang' ne nitie moko mwaseloso go ang' ne wanyisu kanyo Cleophas mondo walernwa ne gino ma giwacho kaluwore kod ng'anyo mar jopuonj. Kendo bende jo Kuppet bende mwaseloso go kotelnegi kod mano jagoro maduong' mar Kuppet e kaunti ma Kisii mano Joseph Abincha onyisowa ni gibe gidhi nyime kod wuoth e skunde mar neno ka bende nitiere jogo magin jopuonj mag Kuppet ma donjo e skunde. Kapo ni giyudogi ang' ne golgi kod ng'wech mondo mi ginyis ranyisi mar bedo kanyakla e kindeni ma Kuppet di kod ng'anyo madonjo odiochieng' mar ariyo ni e kaunti ma Kisii kendo e kaunti mopogore opogore e piny Kenya. Cleophas. Agoni erokamano ahinya Crispin Otieno kuom bedo kodwa bende kuom nyisowa gigo matimore kacha kotenore kod yepo mag sikunde. Ngeno marwa ne wadhi yudo report e yo makare odiochieng' ma kawuono bende kotenore kod yepo ma kamano ma bende isebedo kanyo ka iluonwa odiochieng'ni ma kawuono. Erokamano. Kamachielo nyakoro mag jwang' pichni ma wakoni kanyo gin pichni mane biro achiel kachiel kawuok kar jot mar jatend piny Kenya bore Nairobi kamigero jotend pinje mamoko bende dhi bedo kabiro to Kenya mawuok e alwora mag pinje Afrika ma ugwe. Nyaka sani bende nyakoro mag jwang' jatend piny Nigeria machon Olusegun Obasanjo nodonjo pacho kae nyocha kendo nano kanyo kane nitiere kaunti ma Kisumu nyoro kendo kawuono igeno ni en bende dhi bedo achiel kuom welo madhi bedo e kar jot mar jatend piny Kenya. Nowachopo kamane Collins Wenje ma bende en jawach ilo helb ne leronwa kotenore kod jogo ma bende ni kod ng'ol ma opogore opogore mana kama nowacho weche mag ka bed ni janyuol ema nigi ng'ol koso japuonjre onego bed ni ndikruok ma kamagi itimo gi yo machal nade. Mos kuom ng'adi nya bana dhi nyime kama ni weye. Erokamano Cleophas. Ka wadhi mbele na wacho weche mag tax go kendo nachaka wacho ni wang'iyo weche moko mag affirmative action koro wang'iyo kopo ni ng'ato en orphan to orphan go nawacho maler ni gin watero gi direct band 1 to kendo nachaka wacho ni wachako wang'iyo weche moko ni kopo ni ng'ato ng'ol ma en gi ng'ol moro kendo mar go be joma watero e band 1 to kendo wachako wang'iyo ni to region mane miaye samoro nitie jomako mar marginalized mago bende watemo ng'iyo kanyo. To wach machielo Cleophas mabe maduong' mwang'iyo ga ahinya en socio demographic data nyiso ni the family size. Koro samoro kaka ni ujawacho earlier ni in samoro yae family mar doho and therefore nitie responsibility mang'eny ma family ni godo. Koro mago be weche mwang'iyo to wachako wang'iyo marital status. Koro marital status ka be wang'iyo ni kopo ni samoro ng'ato is single
iyudo ka seche moko koro mondo jukumu gi bedo ne mang'eny kabisa. Koro mano be en wach machielo mwang'iyo. Wach maduong' machielo mabe wang'iyo en the family education expenditure. Koro inya yudo ka samoro un kata nyithindo 4 to un te samoro una high school, nyithindo moko ni high school, imbe koro kidonje mbalariany kata jomoko ni Tibet kata jomoko ni kuonde mopogore opogore. Koro mago information mwadwaro ni mondo nyithindwa kata jogewa mondo declare. Koro ka wa declare that information tiyudo ka konyo sana e yor timo banding. Koro mane kaka wa establish level of need mar ng'ato ka ng'ato. Haya. Wach machielo ma bende watimo en ni wang'iyo ni to ng'ato nopenjo kanyo ero ni to kwadwa withdrawing kony. Koro kopo ni nitie ng'ama ne o apply ne kony ni mwaoro ne kony ni modonjo to seche moko nokete kata mane band 4 kata nokete band 3 nikech samoro yuto ne ni kanyo ero moromo diere kanyo. To samoro janyuol kata ng'ama ncha ne konye ni samoro tich orumo ne kata ng'ato dhi otho. Wadwaro ni mano information which ake provide subsequently seche michako temo apply cha make sure ni i appeal. Koro sami appeal cha tibiro gi that relevant information kata ka en death certificate kata ka en termination letter mar employment ibiro gi that information e seche mitimo appeal mondo mi wane kakwa konyi. Koro mane kako nyalo duoko penjo mar jawinjo marwa mani penjo ni to koso wanyalo withdraw kony kopo ni ng'ato yudo tich. No, ok wa withdraw kony, wameda konyo ng'ato nyaka chopo tiek mbalariany. Haya, wach machielo ni ng'ato timo penjo kanyo ni to categorization to watime e yo mane. Haya, koro ang' waduogi categorization kata kaka ichane yo makare. Kalos kani penjo machielo ang' ndike kar kanyo waduogo bende mondo wakaw penjo ka kuomi kod ododa bende Boniface Manogo de studio okinyi ma kawuono. Nyokora mojong weche gi thoth ahinya. Walter Nyambaga nitie kodwa, utudore kodwa sana achiel kachiel kuke kar jot ma jatend piny Kenya. Walter Nyambaga nyaka sani are donji mise neno momako wang'i chenro chal nade nyaka sani. Oganda mathoth ndike mbui moko wacho kanyo ni jotwang' sut ji ochopi. Ji te nyalo donjo State House kawuono. Koso gidhi chalo yo machal nade. Walter Nyambaga machiegni. Cleophas ka chalo manadis makmana ni en State House mapacho ka ni ka jot ma jatend piny chal mantiere ka en lwasi mokwe. Ilo donjo ka rang'iny mopogore opogore kod kidienje mag rwakruok mago manyiso nyadhi mag Afrika, mago ma imbo kod manyandwat kod milambo gi wuok chieng' duto. Jodito osedonjo kendi mowuok e pinje mopogore opogore, mago monywando nyaka mago ma wuok e pinje mag Arab goendo. Kendo osebedo thuolo machuok kendi jachung' kalaro kom mar riwruok mag Afrika Raila Amolo Odinga, Mama Ida Odinga, kanyakla kod jatend weche ma oko mano Musalia Mudavadi, jogo mochopo kadi kamoko monyiri machuok mokalo. Seche giendi igeno ni telo mawuok e pinje ma oko mokelo kamanyakla mago mag wuok chieng' biro chopo kendi. Wasebedo maling'ling ni jatend piny no mar South Sudan bende nosebedo thuolo mar chopo pacho kendi ma sani pok ochopo e kuku mar kama nyasi ni dhi nyime. Samia Suluhu seno ka jatend piny osebako law kanyakla kod sut monimie kanyakla kod jatend migawo mar weche ma oko Musalia Mudavadi bende okichore gi dhot kendi mondo mi orwake seche moko sa sa kwa seche gini. Koro mago gi chenro madhi nyime kendi. Gima waserakore godo en andika mar miluongo ni manifesto kata mise Odinga dwani mondo opiedhi odiochieng' ma kawuono ka chal mar iye kendi en ikruok makende mar kiete. Koro ni en jachung' ma Kenya opiedho kendo go pogno ma ilaro kom mar bedo jakom mar AUC. Cleophas wenge osemiyowa kendo waneno kit kaka migepe mag piny owacho opogore opogore mochopo kendi ahinya jodito mago mantiere piny owacho kod mago ma bedo ka kwedo okang' mopogore kanyakla kod neno ni chenro dhi makare ma onge kod ng'ikruok kata matin. Koro mano gima duong' mosenyiedhore en ni jo-Kenya biro kanyakla mar chwalo kata choro dwaro makende mar bedo achiel mar oganda. Kit gimile nyasi maket kod mani ma isedho odiochieng' mokwongo en gino ma ineno katimore e piny Kenya kendi odiochieng' okang' mokwongo nikech motelo ne maendi inyalo paro ka Amina Mohamed manolaro leo maket kod mani mane en jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne ok ogiko keto tipro maket kod ma odiochieng' ma kawuono ineno kendo kata mana jodito mawuok e pinje ma oko mago ma oluoro piny Kenya kendi ne ok ogiko chopo mondo owang'ie manyiso ni gichiwo sir margi. Waseyudo aling'ling' ni kit chenro maket kod mani ibiro sir
kasto ichwalo kod jatend pinyno mar Uganda Yoweri Kaguta Museveni e kind jodito mamoko mosenyiso chir margi ni gidhi siro kendo neno ni Odinga olewo makelo mani mana ni ma wiye kit kaka lwasi makachalo en jodito ne thuolo mar donjo kendo bedo mana ni mago mokgi kod weche ma oko loso gi kargi mar piny mongirore makare to kata mana jotelo mago ma chal ka gima koro gidhi piedhi obedo kaka tim kata kuku odhi konyo Odinga kendo mar seto bolo wuok e piny owacho kod mago ma giwuon bende idwa yangi ka mana thuolo machon kwa seche gi koro magi e gigo mosebedo gi nyinge ma kata jotelo to wan makende mar neno ka koro nyasi mar yelo ayanga ibiluongo ni lwasi malongo mondo mi koro pedhi nyasi imor iyelo rang'iny mamalo nikech waseyudo maling'ling' ni motelo ne twak mar debate migen nen kadhi timore e pinyno mar Addis e log tich mano mar AU en ni jogo mosechung' mowuok man kod mbi ma bende idwaro ni mondo many yore moko ma bende kod pinje moko mawuok yo ibo mar Afrika koro nyaka ni olethe kanyakla kod yore mar manyo ombulu goendo mondo mi Odinga obed ni mbele kata nyime kopo ni ochopo thuolo mar luto ombulu madhi timore dwe mar 2 mano higa manyien. Koro kata timo sito maket kod bani en okang' mokaw mapok nobetie ma seche moko nyalo bedo ni koro dhi kata mana olo koyo moko kuom dichung' mamoko 4 nyalo bedo kod dwaro mar yudo komni gombulu mamalo. Koro eneno ka jodito mag pinje opogore mokelo kanyakla kata mana jotend pinje mawuok e pinje mag yo wuok chieng' mar Afrika kopo ni obiro kanyakla kendo timo ma rang'iny mamalo mana kaka igeto ne to ma nyalo nyiso riwruok mar pinje mag East Africa mar biro kanyakla mondo mi moko mapok nong'ado wach ni Odinga e jalno mote manyalo bedo ni koro ni nyime e laro kom ni ndigo mbulu ma seche moko inyalo kwan kachiel e tielo mokwongo to seche moko thuolo mar dhi ng'wech e tielo mar ariyo nyalo bedo kod ng'ikruok. Koro mano e ler mantiere ka ndiko biro dhi nyime kod choko mathoth mondo mi watem kendo ni kaka chenro gi chal yeno mona dogi iye kaendi mondo an bende ayud bet mondo ayar wenge na mobet ka seche moko gik moko ok nyakalo gendi ki gimoro kana kapok odeko wasiko gendi kopo ni mondo to in kare ibiro yudo weche gi kaka giwuok kar jakwan jatend piny ma en chiwo ma Nairobi kendi nikech Odinga ochopo ka kod teko mathoth ineno ka ni en kod nyamburko ma milo mach kendo bende kit arita kwe mare odiochieng' ma kawuono obedo kod pogruok mopogore mana mwaseyudo kwane mapile ka pile ka wan kod jogo ma bende dwa moro jopiny gi seche gendi nikech kich bend ma iluwo ni bend ma koro idwa go kaendi en mano mar kidienje mag thumbe mamoro pinje mag Afrika kanyakla kod Kenya gimwoke gi seche gendi chikane it nyaka rabajwani. Agoni erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom ler makare. Pichni bende wantieko kanyo kono mag jwang' weche thoth ahinya ma bende ang' wamigo thuolo mag luwo achiel kachiel gigo mantiere kar kanyo ka nyasi nang'o chako ang' bana pine waka kendo wawuog wawenu thuolo mar winjo kendo mar neno gigo matimore achiel kachiel mano kawuok e kar jot ma jatend piny Kenya mano kotenore kod siro lek mar Odinga bedo jakom mano mar AUC kinde mabiro. Jotelo gi thoth nyakwara mogi jwang' kasani yang'one jatend pino mano mar Sudan ma milambo mano Salva Kiir gin moko kuom jogo mosedonjo kaunti ma Nairobi kata boma ma Nairobi ka oikore ne chenro ma kamano. Museveni ma Uganda, Tanzania Samia Suluhu Hassan bende wantie kod gen ni chopo e nyasi machalo kama. Weche gi thoth nyakwara moge jwang' ka wantiere kar ka iwacho ni wayudo thuolo mar dhi nyime kod ler ma ichiwo kar kae. Ng'eni pod gi thoth ahinya ka wayud namba simu ma inyalo go mondo mi twak ma kama bende dhi nyime ang' wayud mar ng'eyo matut kotenore kod mano. Collins, pod gi medo mana donjo, pod gi thoth ahinya mantiere kar ka to kik amedi magi kapok itieko manilero kar kanyo. Erokamano Cleophas. Na wacho weche moko mag categorization. Koro jomoko temo penjo ni to categorization mar gibro tim karang'o mondo ging'i kama gintie. Question no ne chalo gi mar ng'ama ne bed ni penjo ni cohort ma 2023 ni banding mar gibro tim karang'o.
Koro categorization dhi mbele nyaka samo wuoyo ni en a continuous process. Koro kopo ni ng'ato ne pok oyudo kama obedi categorized, obeda gi kwe e kor juma ka odhi ng'eyo kama entie. To kendo yor mar ng'eyo yot malich. Kopogore gi barua mioro ma e mbalariany kacha, to nitie student portal kacha. Koro kodonje student portal to kendo bende odhi yudo ka onyalo track application en to chope level mane osebedo categorized to ene e band mane to pesa di monego beni family household onego beni contribute. Koro mano dhi ng'eyo kata mana question machielo mane wacho mar cohort 2023 not yet banded, mano bende is ongoing. Masamo wuoyo ni wasetimo banding ne over 100,000 students 100,000 gi wiye ma bende ne oseoro kwayo margi kata oseoro application margi e wach mar holani. Aya, ng'ato notimo penjo ni scholarship kata sponsorship in high school, kwa nyathino bedo sponsored in high school. Koso wabro mna kawe ng'wech nyaka e band 5. No, mano is not the case. Gima wadhi timo en ni wadhi ng'iyo ni to level mar need mar ng'ato chalo nade. Koponi samoro en kata mana orphan, kata yuto mar jonyuol ne ni piny, to tere oyudo sponsor moro no okonye nyaka e high school kanyo, to kendo ibro yudo ni koponi o apply ne holani to kendo wadhi chako mana miye nyaka scholarship bidhi mana miye en mana onego beno provide the right information sa application cha to wakete e band mowinjore. Ng'ato beno timo penjo ni to total orphan ka ti idhi kete kanye, na temo lero kacha ni orphans dhi e band 1 straight away. Mane gima timore. Koro make sure mana ni seche mo apply cha o attach death certificate because mano is very important. Aya, ng'ato penjo ni to change of course before applying. Ng'ato ne timo penjo kanyo ni to poko mane monego timo kuongo. Mane monego timo kuongo. Course mondo koso apply koso oloke oko apply course. Okuongo change course. Okuongo change course ma jo KUPS kati kode nikech kaka ne winja wacho mokuongo cha. Information marwa wagolo watimo integration gi jo KUPS. Koro information mo yudo KUPS cha ema ono watiyogo. Koro yudo ka samoro nyathino kete college moro kata mbalariany moro. To en karo timo change odhi kama chielo to ne poko wacho kata ne poko dhi change gi jo KUPS kacha. Iyudo ka kendo koro wan pesa wang'e mana ningo beni watero e mbalariany makama kopogore kama non beni pesa dhiye cha. Koro mano kelo chandruok mang'eny malich. Koro kungo change course koko apply ne holani. Aya, ng'ama chielo no penjo ni to en nyathi kitero e KMTC kacha be onyalo yude konyruok. Jo KMTC bende wamiyo konyruok. En man ne margi ne pok wayawo. Portal ne pok wayawo gene gi mondo gi apply nikech en pesa mwayudo ga kuom jo partners mopogore. Koro gen margi wabro yawo dwe moro chiko ni. Obeda mos wabro lando seche mwayepo mondo mi gi apply. Erokamano ahinya. Ng'eni ka ng'ado gire mondo ayud wach mari mogik kod penjo mamoko mantiere ang' ilera ne korka appeals. Jowa ahinya onagiwa mathoth. Mana koni kes mokwongo mana ayudo cha ne gin onagi. Moro manobedo e studio ka chieng' tich abich. En poko apply kata mokia bang' kokone ni gino choro nyaka dwe mar 12 wacho koro dhi apply gima chalo kama. Nitie onagi moyudore bands ma ok gidwa kata bands moko nego beni gintiere gini gi thuolo mane kata application nego beni gitimo machalo ang' lero mana step ka step kata kuonde monego beni gidhi mondo giyud sir machalo kamano ka gintiere kata mantiere Rusinga wan gi moko mantiere kuonde machal nade mana ka waduogo iri kanyang' bed kod parono achiel ka ododa ntiere komiti gino mane damedo karka paro gi duto gi uwacho kod jatend piny paro madibet maduong' masani ntiere siro sombalariany wacho noken kata korka helb kende giwuok e bazaris moko mopogore wacho ni onyuan gik moro achiel mondo misomo bede free kaka wacho ni en free education koso bedo machala we kwa wacho no onyuan gi duto wakia ka college gine pod bedo gi tich koso gibodhi kama onyuan gi baka mano en penjo maduong' mantie ka anga winje bende kaka ngodwoke kachiel odode erokamano ahinya. Okay, gima duong' matimore ahinya e piny Kenya ka migepe mopogore mag jotelo yore mag siasa machal kaka woman rep, nitiere member of parliament, ward rep, governor, nyaka malo nitiere jok mavae nikech pesa to ok ni nikech telo ni kuom gimoyie tiyo gi pesa modhuro sana mondo mi oyud MP slot no. Kose gika chande to basari dhi neno samo ochiwo budget mar basari ng'ano ya constituency mo matente yudo ko chiwo 480. Governor kaka governor ma Nairobi ka endi no gole gimo over 600 million dogi. Aya, ichaki dhi dala kucha yudo ni MP ochiwe gimoro around 380 million. But in reality gima timore ni sama distribution mag bursaries gi kitimore nitiere a lot of corruption. Sami chiwo bursary mag jiwo yore mag somo e mbalariany. Jogi kitiyo gi yore maricho kabisa. Iyudo ni
member of parliament nitiere gi joge moke ward ka ward ma kila ng'at imiya boro kasto ng'at momiya boro niendi 2 mochiwo nono kasto 6 ouso. Koro yudo ni ji mathin sana mayudo basari nie. To jatelo ni be kumochieme ahinya en basari ka kech nyako duok mano spend ka to nyako gerre. Ok ong'i ni somo mar nyithindo chal nade. Kendo ibro neno kochako duogo tiyo gi pesa mang'eny mondo mi oyudi. Koro momiyo wan wawacho ni jaduong' ker niya, jatelo in be nikono wani ni kala ngima matek to kadipo ni en adieri to basaris ma ichiwo ne member of parliament, woman rep, governor gi MCA ter gigi kiduto te kamoro achiel. Wane man wakwongo wakone ka intelo wuok kacha eka chief justice odhi owache bang'e wan wakone state house kanyo kendo ji 5 nowacho wachno endo ma ker nokono wani mano wabro ng'iyo kaka watimo. Koro ok wang'eyo ni wabro ng'iyo kaka watimo ni endi to nyisa ng'o adieri makende kata jatendwa kaendi nyalo konowa ni basaris kanyo jogo chieme nyowuoyo to nyithindo to hinyore. Koro mondo miwa gima nyalo wacho kendo jotend piny Kenya nyaka ng'e ni education as a docket en gima very critical kabisa. Somo, yore mag somo ber ka yudo budget maduong' kabisa kata kapok idhi interior. Koro capitation ber ki ichiwo negi ma oromo kabisa. Kasto corruption be nyaka watieki. Jok mantiere migepe go eko miyudo ni intiere kata yore mag help kachande to nyathi PS moro kata nyathi governor moro koni ni weke huyu mtoto pale. Ok wadwar corruption makamago. Wadwaro equity, equality bende, inclusivity e gimoro ma kila ng'ato yudo gima onego bed no yudo. Koro mago e gik ma andawachi ge yore mag basari go eko. Yes, Ali. Erokamano ahinya. Karabich Carlos. Chagi comment ng'ato oro na kae morning. Deviso Mondi of Dedan Kimathi University placed in band 5. JD Gloria of Cooperative University placed in band 4. The parents are both jobless and can't afford to pay their fees. Magi nyithindo mang'eyo. Gin nyithi dala. Ang'eyo jonyuolne, ang'e kuma giaye. Koro Akeni Collins temo wacho ni nyithindo gin ne gindiko ni wuon gi en jatelo kamoro nitie kako chamo moro mabalang'. Kata gin gi ohala moro kata kanong'ie through caring. Let's work out for example, Mount Kenya University. The fees by now is relatively low compared to band manyithindo ginitia. Let's speak on a specific course, Bachelor of Education Arts. Take a pen. Nyithindo gi chulo semester achiel 65,000 in a semester. Pok janyuol ochiwo pesa ma gidwa chamo. Pok ichulo pesa rent kata hostel ma nyathi dake. Janyuol ni en nyathi ma is jobless. Janyuol jobless, oonge tich. Ma itemo nyisi janyuol ang'o in such a case. Utemo nyiso janyuol gi ni like nitie gima iluongo ni the rule of necessity. And education is one of the necessities owinjo bed ni nyithindwa yudo. Ang'o omiyo sirikal keto garama mar somo. To ne jotendwa wang'eyo ni gin ma gi approve ga the budgeting allocation. Ka ok ginyal golo the CDF funds te kare, ang'o mamono gikawo nus pesani. For example, the president imiyo 3 billion. Boro onyalo yie mondo gol nus 3 billion neno. Mondo 1.5 billion gol. Kwa dhiri governor mimiyo for example 600 million. Wakaw 300 million ne. Kamano down to jotendwa te. Mondo water in the education sector. Kwa timoma, ipani pes mwachoko gi in this pante. Nyithinda di ma kod jonyuola di ma at least dhi yudo yot from that. Ang'eyo ni mano samoro Collins ok nyal duoko. Nikech ok gibede budget allocations. But koro mae specifically to jotendwa. Bende ginyalo yie, nwang'e ni gin be wayiero gi, ok wadwa wegi nono. Be kare ginyalo yie wakaw nus pesa gi mondo water e somo, mondo okony nyithiwa, mondo wayud yot, mondo koro ji okonyre. Kikibed ni gin gidwaro te because for example Mount Kenya University iyudo ka nyathi achiel oyudo basari 5. Oyudo basari kata Masuna East, oyudo Marangwe, mar governor oyudo, ochako oyudo moro ma Kisumu. Mano nyisi ang'o? in such a case. Same students iyudo ka nitie nyathi
ma basari moyudo ok oyudo more than one to koyude mbunge oketo ne 7,000 to chulo fee 65,000 then no kama is unfair. Erokamano ahinya ker Carlos Abich iwache e makare. Kone sada mithuolo wandong mithuolo ma dakika 4 mondo mi watieka chenro kiny makawuone kama wantie kar kangi duoke mara Carlos debed ni en strategic ni koso dobed wacha ni strategic era koso na motimore en makosa motimore ne jite koso timore ne jimachal nade kaka nyithindo ariyo mowacho ong'egi kama giwuoke ibo ni info ni jok ma feed gi wrong machal ni konde duto koso magi oganda monego bene dhi appeal cha kaachiel koda ka paro mane ododa bede ntiere kodo ka to bang' aduog mana meri wach mari mogik ka ng'aka weche mogik mag Carlos kodo bende bene kodo. Erokamano Cleophas. Kaduoko wach ma Carlos openjo kanyo mar incorrect banding kaluwore gi joma okelo kes gigo. Kaka nwawacho seche ka Cleophas, wach maduong' ahinya mane wasetimo analysis especially mar joma o appeal. Wach maduong' ahinya mane wayudo en ni incomplete information nochiwore kacha. Koro yudo ka nyithindwa mang'eny mane temo apply nochiwo information lakini it is not complete. There are certain parameters or certain information mane ok gichiwonwa. Koro mane ma seche moko yudo ka keto nyithindwa kata jogewa seche moko chopo e band mane ok owinjore gibedie. Mano number 1. Number 2, wawacho ni koponi noketi kamoro ma ineno ka ok ber kaluwore gi yuto mar family, kik iling' aling'a kendo be kik ibed gi parruok mang'eny. Wayaw window mar appeal. Koro make sure ni appeal to kendo seche ni appeal cha pick the right information kasto submit that appeal. Appeal process wayaw makata sani pod en on. Koro iwacho ni mapema ndio best. Koro chako chon nolodhi ajuoga. Wa make sure ni mdo timre nade waor those appeals makata mana nyithindo miwiji wacho go Carlos kik giling. Nyithindwa go emomiyo wan ka. Wa sensitize joge wagi mondo gior appeal mapiyo piyo appeals go wadhi ng'iyo kendo wadhi assess gi kendo wadhi analyze gi na mi data ma last year out of 9,500 7,000 giwiye no dhi through successfully. Koro kik wajony kamoro amora wantie wa make sure ni mondo wa appeal mondo mi weche gi obed considered accordingly. Mano number 1. And then the other bit I think Boniface no wach moro kama is very important. Wach mano wacho en consolidation of funds, kelo funds gi kanyakla. To kendo Cleophas gi panelists mamoko gi student leaders anyalo nyiso ni wach ni wato nwachake chon nyowuoyo wajo help to wamor sani nikech wawinjo ka National Assembly is talking about it the other day. Nyocha ni wawinjo ka speaker was talking about it. Mosendiko kata mna barua ne the ministry mondo ne kaka ginyalo develop policy mondo wechegi okel kanyakla. Wasewinjo ka judiciary through Chief Justice wacho wechegi. Kendo nyocha ni wawinjo gima nyocha Chief Justice wacho ni mondo wakel funds ki kanyakla. Wasewinjo ka kendo jo Senate bende wacho wachni. Wasewinjo ka student leaders wacho wachni kata mana nyocha Boniface wacho ka nyocha ne giwuoyo kata mana gi ker ma kendo ker be winjo wechegi ka kuom the beneficiary magin student leaders. Koro ka conversation ne dhi mbele kako dhi mbele wa mor malich nikech weche pesa gi tek wadwa keto gi kanyakla to ketgi under one body mondo mione kaka manage pesa gi in a very fair way to weche mang'eny ma wan godo gi ok dhi bedo nikech ibiro yudo kata koponi nitie component mar loan. Boniface no wach moro earlier ni loan burden samoro ni malo. Wadhi yudo ka kendo koro component mar scholarship ema nyalo dhi bedo malo kabisa. Koro ka component mar scholarship biro bedo malo to kata koro nitie loan moro na matin moket ni kanyo ni mbe koro nigo beni chulo to kendo ko yudo ka nyithindwa dhi winjo maber nikech waseneno ka cost of life bo dhi malo. Koro kata na element mar upkeep cha be wane ka kwa adjust mondo nyithindo kodak e school kucho to gis nyalo focus e somo to kata mana e colleges. Gima chielo momiyo funding model ni okel mbakamano wako kagi Carlos to gi Boniface en ni wayudo ka university kacha kendo pesa nyocho doke piny malich odoke piny makoro kiyudo ka lecturers ok nyal focus to kendo facilities mantie campus kacha kata mbalariany kacha bende okethore kabisa. Koro yudo ka environment ma nyithindo nitie ok healthy. Koro waneno ka funding the students directly ni kelo no weche maber kendo idhi yudo ka quality of education kata jogewa mag graduate mawuok e mbalariany gi ka giwuok kacha to kendo yudo ka giwuok ka gin nyithindo motiegore maber manyalo create job opportunities to kendo kata skills magiyudo be nyalo dhi konyogi e yor creating jobs outside there. Koro mano e kwayo mane an go to katieko Cleophas wach maduong' ahinya manyalo nyiso jogewa ni koponi nitie nyathi moro oko kacha manyo poko apply thuolo nitie wa extend nyaka December to na wacho ni chako chon ber moloyo wach mora mora. Koro kikide krikacha ni podo ok apply
to thuolo nitie monego bed ni apply nikech pesa be kwayudo to wadhi miyo jok ma nose apply gi. Koro kikideki aya kopo ni oketie band moro to winjo ka band cha ne ok ber ni ahinya kata band no koluwore gi income level mar jogi, make sure ni appeal is still open. Koro wa appeal uru mondo wane kaka inyalo yudnwa konyruok. Koro mane kwayo maduong' mane wan godo ma wanyalo encourage godo jogwa mondo kik ging'e wane kaka wanyalo konyogi. Erokamano ahinya. Pinjo thoth ahinya mantiere kar ka mondo erasgo kik timre kendo en ang'o ma sirkal chano ahinya ponono kata jogo maketo ji era ma wacho ket ng'ato kama ok onego bed ni nitiere, wacho nitiere ok en 100% efficient. Yes. Mondo mi oduok gi piny en ang'o ma utemo keto kar kanyo? Wach maduong' ahinya mwatemo timo en ni watemo timo integrations gi. Nanyisi ni watemo integrations gi jo KRA gi to kendo watemo ng'iyo kata mana jogo ma seche moko seche potimo ohala kamoro amora ma gintie mondo wayud data margi. Watemo coordinate gi jo Kenya National Bureau of Statistics mondo gimiwa data, the right data ma wanyalo yudo kanyo ero manyalo miyowa information maber kaluwore gi yuto mar family. To more importantly, watemo manyo information gi jo registration bureau gi mondo wane ni to wa make sure ni wayudo the right family structure kaka chandruok kata kaka family structure mar ng'ato ka ng'ato chalo kucho mondo wayud. Koro it is a continuous process. Aya system mano wawacho cha be watemo improve system mondo mi kik nyithindwa chandre seche magi apply. Erokamano ahinya Collins Wenje. Kerkali Carlos Abich, wach mari mogik en mane koti? Erokamano ne jokanyanam jonyuol kod nyithindwa watimuru korwa to sirikal bende otim korgi. Kik wabeduru ignorant nikech gini to koro osekele. To ang'eyo ni kata weche nyalo bedo mang'eny samoro di poka wa embrace go. Wa encourage nyithindwa te mondo apply to the new funding model mondo kata kopo ni weche go because weche nyaka bed ka rise each and every time. Wabiro neno kaka watimogi to mogik koni the sovereign power belongs to the people. Wabiro konyo sirikal e chiwo advice kumoting'o nyaka Collins gin e yo mawinjore. To koporo ni ok gibi winjowa tikoni the world will know no peace. Samoro be waparo negi mana matin tu. Erokamano. Carlos Abich, mano Secretary General mano mar MKU. Erokamano ahinya. Ododa Boniface, wach mari mogik ema. Nyikwa Ramogi Ajwang' jokanyanam duto onagi wetega wakonuru nyithindwa mondo mi obed at the forefront mar applying gindikre mondo mi giyud pesa laksa. Ma dhine jaduong' Collins jatendwa manika kasuru jo help mondo ubed ka ugolo funds mapiyo kabisa nikech nitiere nyithindo mok nyal. Ok wadwa neno nyiri mabeyo makakale mbele ni ting'eno dhi to dhi koduogo ting'eno duogo mondo mi ochak uso ringregi mano wadagi. Machielo gima dwani mondo mi akonji wadwaro civic education. In kachiel kod an wapuonje nyithindwa nikech MPs wayudo pesa mar baraza with the people but marwa pok naneno kotimo baraza kata dala kocha. Koro en jukumu mara kod in mondo mi wadhi stationdwa mag radio gi mag television platforms gi obro miyo student leaders kasto mogik wekuru timo gik moko wakon sirikal wakono kata jatend piny Kenya e wang'e State House ni samutimo gik moko keturu student leaders bende nikech gin major stakeholders mag nyithi school. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Nitie jok ma Collins wach mara achiel mane biya wil godo nitie nyithindo ma samoro ncha nose apply to gisako report e mbalariany sane. Boniface gi Carlos can confirm. Gima watukwayo kata manyicha sirikal oselando through the cabinet secretary in charge of education. Nyicha nowacho ni mondo nyithindo go odhi report kata kapok ne uchudo kikidong ni ne onge pesa modhi chako go. Dhi report universities kata mbalariany osenyisgi through sirikal ni mondo gi accept nyithindo mondo nyithindo donji pesa sirikal dhi oro. Mane wach maduong' manado wacho. Erokamano ahinya Collins Wenje mano jawache lo help weche thoth ahinya kama gintiere kar ka. Wacho kanyo ote mathoth ahinya ng'ato wacho kanyo ni ero ama Emmanuel Kok Migori akwayo ni mina Collins nambana wadwa ni mbalariany kanyo to nyalo tin kuomwa sana okete band 4 watime yo machal nade mago ntiere kar kanyo penya jolony ni an gi nyithindo ariyo mane otieko mbalariany in gi igni ang'wen mokalo to gin gi loan to ok giti to gin go loan no bende gintiere godo mama Selus Kano. Weche thoth ahinya sa odonda ga chele kendo Musa Beach weche thoth ahinya katiere kar ka. Nitie machielo mano oro ote kae kawacho ni
konya gi namba mano mar ja KU nyithinda okwamo ka gintiere KU karkacha. Ododa soma kama mano katwa erokamano ahinya. Namba na en 0759713878 0759713878. Ka nyathini ya dala kocha e university mora mora ora details wabro dhi deyo nyuok kabisa, wabro dhi deyo college giri mondo mi giket gi right bank. Kikumak college giri mane makelo ne gikonyo koro mojan. Erokamano kuom ndiko no Science Beach mar Onyango. Ne walose weche mag siro somba jopuonj mbalariany piny duto muoro ma ok en giko. College pod obolongo kar ka nyaka giko mar higa mondo mi wakono oganda wa onagi wuok oko kendo dhi ondikre mondo giyud ola kata sir machalo kamano. Ata e chenro kiny ma kawuono chenro mar mbaka romo nan kaka nyawadwa Sharon Ong'ao, Philip Ochieng Wuoda, mwalimu ani kache kiru machielo jofwambo ma otudre kodwa kor gweng' mopogore opogore. Crispin Otieno kani Kisii, erokamano ahinya. Anyiga Cleophas Oluoch Kisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango aweye lwet jogo bende madhi biro ka koni gigo matimore kar jot ma jatend piny Kenya kama Walter Nyambaga bende ogoye touch mano ka entiere kanyo State House mano ma pacho kae. Oriti masani bende no Ramogi TV.